Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Kautul makenda maguniro kama madunga enya kumkete mane Chuny Onagi TV adundo jaluo kaka wone chengti chario Tarik Prario Dumara Chele Gagana Alfario Korpero Koda Uchenya Koromga Juan kama bende kora kautul makenda maruaki ano kosoro makacha sangwen ginus mabende nwanyisi no koche bokacho di cheng makawon rodhi kelo nekacha chenro mar duond onagi kama birodhi gwe mbaka neto Oganda luo chumokuri Koromga Juan kachel kode paru kata mana gwenyuro ke paru mabende koro woke duond burano mar ODM dangni mar paro bende osechako bedo kongi konyo Koromga Juan ka bende Oganda luo sebedo ka penyo ne to wan ka Oganda luo to wachomo kure ma bende biro mana banka Raila Amolo Odinga ose ninde bal Koromga Juan ma bende koro kelo weche mathoth ka chel koda gwenyruok mag paro mama mendo bende kautul makende mar kelo kacha jalony e weche siasa ka chel kod ma bende ne chigni kabisa koda molu Raila Amolo Odinga ma bende wadedo kacha ne chairman mar broad-based government none other than makamu katamana Austin Oduor mabendo wadho gogodo mbaka ni Koromga Juan komoro mara mitia kautul makende maruaki donj mang'eny luong kacho sipegi kachiel kod wede mondo mekor wago mbaka ponono nin kacha gi wach moro amora mabende digo mondo mekel nyalo chona ote magi Facebook page Chuny Onagi TV, YouTube page Chuny Onagi TV katamana TikTok pages mago bende koro wan godo sani Koromga Juan akautul makende maruaki kama tai cheno ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo One Tomato Chuny Onagi TV akautul makende maruako Austin Oduor aka makamu wa makamu. Ilo kamano Steve. Chiu nade? Chiu maber serikal. Kindan sawa kabisa. Kinda muso Oganda luon ruth paki. Wana Isa sifiri. Amen. Aneno kidonjo giteko modhuro. Maber, wan serikal. Wan unge problem. Ano kata mano wan kodi kacha last time kana nigi kawona no ka wait to medre. Yeah. Wan government. Government ber ka intie. Government kata ng'ato wacho no rach mna ka inwoko. Ka ini iye to ber. To gima bende chanda kandi nikech tie joma wach ne sirikal ne ber sirikal ne to rach. Jang'ome jomoko to ywake. Jogo ywaka wan ni wase ywak almost at least 63 years. Wanyal medo ywak kendo jomoko bo mkonyo ywak. Wasega bedo ko wan Oganda luo wan mwa ywak. Koro jomoko bendo ywak. Joluo bende nyalo konyo ywak wan to kwachak ma ywak.
You cannot repeat it. Okay, yuagi nikech in An sirkal kombe madongo mag sirkal go bende wan go. Koro gima yuago onge. Ka minister sirkal dwaro gamna minister ma pesa. Bende gima duong' ngima dhano en pesa. En pesa. Pesa wan iye. Koro chaka yuaga. To ka pesa joluo man gi pesa nango mo kendo joluo ma yuak to doke ni to mi joluo. Jaluo ko hero ga girwadi. Jaluo nigi nyiego mang'eny. Koro owacho na fadhali kama mbadi ntino kitije kisi. Kaka koro bene. Jaluo kada dala uonge kada in Steve ngadi be. Kada tai mini ni dala. Iko yi dala kujamali donge gimegi. Jaluo nigi nyiego mapogoro dwaro. Kada ja komo incho telo no ai la babo ni nyuku di kama kwini. Yo ja kiko ore ko mali. In be mane gin doge. Joma ni tiyo ko kada ba Guinness ai la chakre mel pero gin juluo. Joma ne ndogo jara mo ne gin juluo. Jaluo ko ero girwade gi jaluo nigi nyiego. Gima duonge ni nyiego. Makamu bet kanyo na kada da ega mabiro bet na mabida manya gidie kan emi go ya makineno makamu oginyo ka jomoko goya gigo to samoro gi kiani to fees makamu ni kanye kata roles magi kaka director mar broadbase to gi jaka kaka railo seland broadbase komia na de ngi yara de gewa yinje ma yigelit ora just a hijack mano ya kadi ko ni luolando ko ero gi jaluo rach Koro gi nyawadi. Koro kada mbadi giri go gidwa no gol, bandai giri go kiate mango, atendi giri go gidwa, giri go rego. Koro penjo gini which is which. Mano mudu waro mubro yudo maloma. Yes. To gima bende danga gomba penje ni to joluo chomo kure. Wana wachoma jami broadbase chomo kure na. Koro na ina no say why retrude. Koro dwa ga dikure keni. Nikech wano ka bende koro ngikne osebede banka bende koro moluora ela molu dinga no nenda bade wadu ka koro chama ji wecho maka kisungu luongo ni interest interest ngado nyaka dwar kore ngado nyaka ywa kore wan jo mong'eyo kaka Raila ne nitie go buru dinga structure ma ODM is very clear unless idwa go siasa structure en party leader nitie executive neck nitie polling station nitie county nitie ward nitie constituency sub county nitie leaders o kidwaro donji ODM idonjo through gigo okibuki go nduri kibuye kucha mano ngamungi ya polling station ma kaka na polling station masangu ward miluoro ogunja constituency no ogunja Sia county makemana gi kanyo wadugo bang sama choch kor mge jwango di break chama tin kan wadugo to mia ote magi kacha ne tiwacho nango kiro mge jwango mara mentire kete mane chunya gi TV adundo jalu kama puta e channel and Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1-1 kande kachel kod makamu director mar Broadbase. Welcome to Iras College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, Iras College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At Iras, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a discipline, artisan level or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At Iras College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. Iras College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building futures. Mana kamanya kuramga juang kamura mara metira kautul makene mara kikende tilono mara riu mabende podwago mpaka kande kachel kod makamu mano director mar Broadbase government yunjo kachene no kawa gino kabene no komeye to bedo ni office mar director mar Broadbase government ni roles magi gin mage jatelo roles maga gin nyiso gande lu kama penye endo gik mo ya kom Barbara ila dingo we wako manyaka leru joluo nyaka nyis way forward kendo nyaka nyisi kaka piny ringo. Mar ariyo en lando jowa ma ne expert
machal kaka Mbadi, Wandai, gik magitimo, structures magiketo at the grassroots, development mabiro, nyaka nyocha wadonji broad base, attend kaka chairman ma budget, allocation mag pesa moketo na sub counties ma wang'wen en pesa marom nade to gitimo project mage ang'ma dhi mbele. Wandai sitima, rirek, rural electrification, dala ka dala, stima ringo nango. To 2027, wadhi nango kaka Uganda Luo, wariyore party mane, waloso sirikal nango. Uganda Luo nyaka bed president 2032, not now. Koro mage tije matiyo. Ema luoro kata kadhi liel, anyiso ji gimamiyo sirikal betie. Higni mwasebedo mang'eny kwa onge sirikal. Problems Uganda Luo osebedo go, poverty index man mbele mang'eny, ema nyaka kora nyisi ji. Manye wayude matin for almost 18 months. Ang'o waseneno mocheng', ang'o mosebiri gweng'wa, ang'o ma uneno kadhi mbele, mopogore gi higni mwasebedo go oko, ka wanie opposition. Mane tij broad based government, to mane tij director ma broad based Western Kenya region. Mane tija. Anarom around, ano kabeti office, aringo everywhere, awuoyo jo piny, to sana Uganda Luo. Nyaka nyisi gima sirikal en, luben sirikal. Mane tich matiya. Kaka director ire wacho ni wuotho kinyiso Uganda Luo kendo nyiso gi maber mabende koro sirikal osebedo katimo. Nyaka ne joma Uganda wa Mulumbe ne mi position sirikal gi. Beno kantire change dongo kata mana ber magisekedo. Yeah, there are so many things majineno. Kata mna department mar waziri Opiyo Wandayi. Nitie kuonde ma stima donjo neno koringo kata Siaya kata Ugenya Kure Baringo oketo rural electrification mier kamie. Waneno changes. Sani nderni midwa go lam budget manyo gi somo nyoro. This is the first time majaluo some budget. Gigo dwa chakore by dwe mar ariyo ka. Nderni manyo Mbadi atendi gi kete pesa. Over 36 midwa go lam Luo Nyanza. Mago tije ma broad base dikelo. Sani empowerment meja nene Wandayi waziri obiro Kisumo ka. Bomiyo jo yene bunge la wananchi Wandayi nyocha empower gi mage nyeo bas. Mago project mag broad base. Mbadi nyocha biro ka o empower jo boda. Kagin goron mheshimiwa. Mago empowerment. Empowerment ma Homa Bay. Kidhi Homa Bay. Nderini. Sani ntie two-way traffic. Stadium. Airport. Kidhi Migori. Kidhi Siaya. Referral. Kisumo ka. Sani iluongo Jaramogi Oginga Odinga. En international referral. En kori ochal kaka eritore. Mago project mag broad based government. Mecha wadonje. Jo ok nyal neno gigo ko dhi into individual project go ko dhi direct, but gin big projects mabiro change Uganda Luo kwa mi jo agi time for another 10 years. Ma inyalo wacho ni wadhi maber. We are going well. Yak wadhi maber ko kwanya dhi maber to wamuomi wani sirikal. We are going well. To one going well the sirikal bene kwa gono kura. Sirikal marai la mu negotiate. We didn't vote for this government. To give me a senior position, a very important. You want me to because of that finance to coordinate, interior. In fact, your central, you don't know what you come back. You to president. Come finance the green interior, we get to cook in Sami wacho ni nyiewo jo moko magoko gin jo mage monyiewo. Team moro mineno moko recognize komo good. Moda karakana gin kiasa funa, gin babu, gin kiawini. Gin ducha ngoma ke gore. Ogidwaro gi kata ogidwaro gi jadu to gi. Ipa na ngoma gi wago sana. Problem and interest. Gidwani gini ma gi negotiate, gini ma gi wuok president, gini mo wuok kodgi, gini mo keto gi chama lo seria sama ntie dire yiero. You work out the board of Komo Kuten. But for the time being, would we get to Burman or Ran no Guinea Raila, a Sayoka, Uburo Wadi. Ubuno is wise and very intelligent. Ubuno, you know, King Adder or English agency. They real and no do. But Ubuno is very wise. Raila Nengu take Kumape, the Hembuko. Ubuno was very intelligent advisor to the Raila. Okay, don't underrate him. Some looking more than Raila, let him want a very advice. In Yena. But you also put the position, Steve. You have a problem. You look at Gimane or Sirikal.
en kada ot kuma dakel ukete tension gima waro ko bene ko kinyal en ngama na problem awajo ni aida gini kutuwa ngo ne matoma okunyala appreciate gima ngato yudo ukuyu nyoja nega chagu ki serikali yo manowe kuri winje kada kako dak no de kodi oriembi deputy president ne unu ge share president daki golo jo ka yago yo we jo ka chim uru be karu to penyo mi aja de ko ko mondoti o jago kawo nu kuche o kawo na ngane ne gi go covid o jago kawo former governor mena kuru o jago kawo kabogo dogo tero na jo dalagi dogo jo kaniye kacha ango mi mama tini je mipenjo gi mosetimo to kujo se bedi here is a call 40 years kagin minister of finance o gi pimo kiambu galego songa luru mantire kandi director eni mabende ngikrok mabende koro ne chama ni oganda moko wacho kata kuth mabende nitire od bura no wacho ni chal ka gima chama ne dwa use use nga chama be ni sega ne ngata use chama be use doge ja compete en gladys wanga use rad use ni nitika ngama ne use sami bageni go sami loss of serikali sami loss of the president sami loss of the government chama ko use but kamwadi yendo ya kwa nego shit na gruto oge gi uso kato ero uso en mi de lande uso koro wadi kama ko uso wadi wabedi position agoro siasa man angombe temo wacho ni koro wabedi kama ko uso to wabedi position ne kata ni wara to so la position kata use te use sama we ko ni ngalozo vya yomuru chachago vya yomuru matiago vya yomuru koro wadi negotiate ko de mo ludo ni position wale position no kwado babo wino bia da bari position ko kido waro governor mlero mundo kucha me kura wala kwa siasa wana kwa siasa maro gandalugo o kwa siasa mara interest nikare yo ranga chagwa to bimi ya kuchu kuya me ko governor naro magoro ko ando maro de kona kan ana wano gandalugo fauli government makare kaba ko be do governor to gandalugo do ki position nija ne kide ren ga governor to jalugo wani position ne wayo da kura mi example wapenja nema ipania sani ponono ne dunbura maodiem wacho ndo kagi support Ruto bende nyalo mono Ker William Ruto doketel Ruto kada wuok muna sani lande kada Kikuyu de nyaka joluogo te Ruto no structure Ruto na ngolo gola president go beti ni kiben to rewa nyaka gi jakom ukura te ichaki waje jiga madigoni nen sani Ruto be nyalo biyo ka kaje luka makolo wene suwe ni budi olu nya kota onyalo bi beto ka okuri lula ngra to ko luok da odiem uwo wali da piny manyiso ni sani duon bura ma ODM oko chuno William Ruto ne nyako support mondo mi yud kom no bende tire ndado moro gima to penje ni sani ponono ne duon bura ma ODM oramo ni gin koro gimbe gigolo candidate mar gi gidhi godo debe bende ginyalo kelo ng'ikni ne campaign mar Ruto mano udong mano bende ne advantage mar Ruto kosa muchu mang'eng no divide to Ruto isungu no basically divide and rule you just divide them and then you rule very same in English in politics kadi chu ko yombo chu ko gibe do kula ngwen ngato berio ngato chi yene already en ga incumbent president en machineries financially unstable IBC engo en ga complete kadi lungu na years and land do gi go timo no kwan kaka ngima uze steve ni chiongi ngato ya lungu kidupi president do go incumbent mara yo milaka ngamara go jope ndio jio lega to jako landre ko sari en meni gi go te sani ngere mo go si permanent secretary my interior mimi ndio peleka watu kwa uchaguzi huko watangaze nini unafanya nini kwa wazi hii ni million state dojo polisi zilibori ila ndawa yimika wa Kenya jo pay finance police IBC yeah the only three things and I said that Kenya ka wasega chunke ndo wayo mboga wewe gikadi pesa police jalendo adek kada na Uganda yogi na nagi Tanzania ndio mama chola ndegi kadei kura yergo governor yergo senate yergo si to kana senate be yergo gigo logi kogerege
Ilulan ka yo yo bo lan kada kai dun kada ga bana masale ngamane ga bana do ga lango ngano lande do ga jang no di kalendo to go pesa to go police do ngen ga bana tindi wacho ni tende wacho ni prof no koyombo ma ya ka sani se yombo en ngama ne dwaro mababa dwaro mondo bioger Kisumu under intelligent mar baba Raila Odinga rest in peace kore momio ne nyako bed gavana to kune ngama vote to bina no ko deliver kaka ne baba dwaro i town mano gik mano baba dwaro loss i town mondo town ne loss problem motimo on outside sub county semano i town to luoko wakati yamne Germany jiwa jin town le lakini kidhi awasi kidhi nyaera gole kidhi aero Rupi baba mondo face mar town ne made it atani kaka ngama nyocho koere mandu tiyo iya ya tineno kama wendi ne kora mga juang ponono ni ne chino machalo koda kama kautul makene maruwa kimondo mio edonje tuwa kendwago mbaka ponono ni kachagi bende ote mora madego mchwalo kautul makene bende kuru wayo ni kachatulu mondo miwa pa chinito iwacho nangu kutende kachel koda mbaka mabende kuru wago kani kuru mga juang nito ganda luto chomokure sama bende kuru wan kande kachel koda ngikti gana mana gwenyuro ke paro edwol bura no ma ODM mikisana bende neno ka utikuma ne bende chamba neno godo chano ka bende kuru ntire wuoyo ng'eny kendo ganda mathoth bende koro osechako wacho ni osechako buono ni okagidhi bedo kanyakla gi chama ma ODM is strong chama ma ODM structure gima nyaki ng'eni teku mane Raila ne ng'ato ok nyal bedo go koro mano be nyaka consider teku ma makamu ran nitie kama ka onge to wach noru ok nyal bedo makamu ma ji ong'e koro nyaka bed koro structure mantie ne mwadhigo in koro dwaro teku ODM nigi structure gima jakom notimo mapoda press en mondo nind kwe Nyasaye oket chunye kama kwe ni party ma ODM jakom nowe ka nigi structure from polling station to national executive council nationally chairman nitie ma county koro joma wacho ka weche ODM in iwuoyo on behalf of who? Are you a polling station chairman? Are you a county? Are you a executive? Are you NEC? We are talking on behalf of who? Mondo wangen party kathare. You will ranga. Because you as a voter. You as a member. Kadan makama nyizila oke polling station masani. Ani ward maugonja. Ani committee ma constituency maugonja. Ani committee county. Ani life member ma ODM nationally 20,000 ani go yon. Anandi life member. You are talking on behalf of who? Kigo Kokiodian. You were a party leader. Any more cow come Jacob. Neck no say me a category, name me a Kyogi. Gladys Wanga, they are convoced national chair. No, you don't have a Mago Yogi. That's no critic the video. Jacom the no four, no Canada, the very come. That's no critic babuno. If I'm by you to take care. God was a very wise, intelligent, and focused man. Kamina no nindel. Eo nalo we kaka engineer. Ubna understand it. Ne kana ko siema nyango to kula lo. Ubiye malo kala wanyang. Alu brain mare. Oziemo biladi sile bere ma pamoni. Sane to koro longa. Uburu dinga. Dr. Buru. Wanano kabenda kaka siasa kada mana siasa kaka be nite migo eluland kandi baba no okonyo joma thoth kendo ne mondo ne gibede telo mabende ne wacho ni tingo bat malo chande gie san gi kaka san beno ka gira no bende dhi timore sani onge tingo badi malo bedi chama team development gonjo piny in gi kade tima achiel bedi chama development chungi giri mini loso ne jo piny pesa idi yero gi kade uburo nge sababu tinge bara mogongo uburo nge time ma biro landi ni bedo na magwen to probi time no ngo ka un jangwe yomba chungi project ni sete mo Kisumu kanyo
ne bedi chama ma ODM mara reo gonji jode Gonyo is a must. endo kendo kionge tido en ko ni luonge na ngono cha ya dego en no tomati en giwo ko le diwe ibsario obo ngabro di chiko ni ja ODM go project ai wo mo ke gonyo gidwa winjo gikari ija ODM yes ang se tipo kisumo ka nedwaro bedo gavana isiemo 1 2 3 igonyo wakanye wari yed sadi ino bi kadego kende mi wan Manyiso ni karaja independent ko biro to gonyo mabeto kene dul ma ODM onyalo dhi but gimwata mo wacho en ODM nyaka gol popular candidate wadhi begin with them nationally we cannot go with independent kawan less ruto dhi miwa kombe less ka ODM ng'eng number odhi miwa kombe mang'eny so it is up to us mondo wagol candidate manyalo yombo ja independent wagolo candidate moko mikwanya kwanya ndaragi to independent oyombo we lose that seat no bargaining national Yohuda makikucho kelo Ruto number the Western okelo number one watero independent salipo gulumo why you look at that left chunyonge to chunyi tingeni finance to chunyne mwadwa mbadi odogi mondo badi utie for another 5 years one ene nyaka jen ko bed minister ma finance 5 years pinyo change go badi so planning atandi odogi budget no wadwa odogi ine kaka koro wadwar 2032 president so number ni di kwan kana pinyi Yesu no kwan na jigi number gi yonge number di ku koro ODM yimanya ODM tim ni yako gola popular candidate ki koreyi mando kada gimi no vote hapa tiwana mando yo independent chodo kumat ko independent sana ga pressa yini yonge ODM yini ga pressa yini gonyo ne favorite pressa gi beno mal koro kisedo wala makori kuongi kawo ngama yo ODM oher ma popular to project motime matin to pesa boro mudu eno buro yombo ja independent kwa di Nairobi wanyiso Ruto no wan go MPs rade gari ODM governors kariba auchiel ODM senators auchiel ODM women rep auchiel koro kubeti mesa to sense danger jogi nyaka wamed minister moko manyicha gin gogi kata wachak wamigi president 2030 so the number will give us money position in the next government. To ineno kamano dhi timore. You have to do it. Uburu will do it. Don't go to Uburu advice what to do. You are telling him gimanya kote. He could be going mama and the picture walal. Masani chama kunyala advice wacho ni bana ni wacho ga gimoro ni democracy must be guided. You bedo guide. To guide. Wa guide mna bijogo in that house. Ko ni candidate sangwen. Wa guide kagin kaja. Makoro ko ko minga to jade kopre. Kaja deko boycott to namba gichadongo la to me vote apathy wanya ko negotiate kendo wa ya bwana yewe na ngane no kanya ini okay biuri mchujo kitero gipa ukanga to wajana an ngweje ni koro thonga pesa na pay wa support ngane koro kada ko nyala ringo modogi bigo jo independent waro jo momma jo independent are very dangerous gini tonga mo jo momma kocha to jo mama konyo go samoro number 1 mo maga ko yore independent wajo joge ni goch ngane waonge president or candidate malo wan jogu Ruto they will vote for that independent to become a leader go malo ija Raila bega na miya uri joga ade go golwe sani malo no unge Raila koro wan ga go dalaka koro mali bega ka mali bega Ruto no kadini kura kadokimie onye uji independent wobe zano ka eno nyenya la eno wago du nyi kana nyi obia grebu ku denyo yero be ju chandi domno dongo independent no nyi okata kinen bomma wa jaga jazimi ngo gimo winjo nyepo Ruto no be understand unego nyew dano denyo kanyo be mo miyo mbai ija dongo jago nyew jaga gavana marga chagwa chinen Manyiso ne nyalo nyiewo nyaka with mag ODM. Ko kun structured. Ko structure no space. Ko ka waka. Po no wacho no nyiewe. Ere midhiero manyalo beti. Nyiewo.
Pati pati ok nyal nyiewo no nyalo nyiewe kaka dongo nyalo nyiepo onge ng'ama onyiewo ka un ok onyiewo individuals individual edo mago tiyo gatia donge ji ode uru just support him for his gubernatorial in the presidential mondo tip town maini ja two term straight ana bende na chako lando kaja company ngini Ruto two term bila break ani ngino kadwa dhi problem mate go kwa ja kayu akno maya wangi adhi ni Ruto yo in fact Ruto ne mate kongo go ni kwa go kini kapo kangiyo kana gavana mara ena kada mijumbe na ene adwa ni jogo kongo mia pesa ma gine paper IBC mia paper ma presidential candidate William Samoei Ruto kaler tagwe neatly sapar ga chiel kadwan bai sangwen is leading achelu tieno TV nyaka ma ugite chunyo nagi oselando ni is leading and is kakoyo gaga mzibiri yo bucha ukadwa ngama wondo kana jo buchuga ila kede jo jalo chandu ko kore yore ngat the rest kibagi onge wondo ngata na kulo jaluo kiriye bedi gini ngo chon ikete analysis mang'eny gunduru mokikoyi bana ni dibedo president and one gaga onagi position manyo me waka kwadwa mondo golwa emi wadwa ni wabed gi unity ponono lokre mbele kanyo bang donje e sirikal adonge mumi wadwa ndiko kode mi mobudwa ndiko wadwa ndiko gima very ginene kabisa memorandum of understanding endo iluo ni pre-election pack injo kisongoro pre-election pack makilokri the political parties act ema dismiss that government ODM take charge Buno is a wise man but people this wineno bako jama wala ko kenu ticha yogo reject ladies no reject paraj maminen ise ke de chair lady ke to boot party leader ai ke to simbarati idi ke to ngatmin Abdul Satir neno jogo to kwa ng'eyo nitie luro moro bende nitiere kopogore kachiel kod Kisumu County counties modong mag Kaluogi ni nyalo bet ni positions mag governor go MP ok ginyal nuo tam mararego nitie joma ok dhi nuoyo nitie joma ok kethre makichaki miye ticket tiyo begi independent kura fadhali owe ticket yodwar kom moro to wayud ko ya ODM ma popular donga se izi popularity gikethe yo mane donga gin joma nyoja bokre kata tiyo ta gomna siasa donga se izi ni chungi giri kaka jomage maticho tamo no gintie kata ka king'iyo yin ng'ato kaka nyang bene nendo kuro adwa kuchila yako nyaka full up socks siaure nyaka pull up socks ma development ka onge en at risk the ladies is now ahead en yin mare oknya yombe en popular en jachama odiliva umabe lokre development de gonyo bogonyo but ladies is over qualified gonyo bogonyo en mama mo kwala ngato ngonu were kakadisi kana mama mo tuo ba anu disu en to ke no over qualified chama mi wacho ne Jacob governor tambo doctor tam development botimo romo ko de beni nyamo yoga kali dwa wacho no wacho na ochilo nyalo ochilo da kapul so chamo nyalo konye chama nyalo konye mane kama dhi konye opsania winjo ko lando broad base ma government ni a project oloko county manen safe okay goyo sirikal ma Ruto ni goyo pesa be yogo go idido nano badre Ruto won pesa 85% kain loyal to me dikta 10 tiri mari ba 50 divido 25 project the bell county ni megero kato kigero pesa ni ilando ni county manya wangaya gere kato ko gere yes kumate won pesa director waduga ne Kisumu yes ano ka bende ngwech mar gubernatorial race ma Kisumu county ni pek kabisa utiyo yo man ko pesa tawudo bende kiwacho ni baba ne owacho mondo en mano kito prof kanyo mondo miyo team teach maber to aneno kipuo kacha to wacho bende ni ng'an mano dwa mondo kaw bang nyongo nen jalupne DG ma to wacho nang
okwanyal keto Mano be nena dir. Mando ni mago ne propose mano gojo manedhi ga yod baba giwacho ni baba dwaro wili baba to pok nowacho dware but the perception no nyalo dware ni kubne gin joma loyo ogin development oriented the loyalty mano nyalo miego will know the most loyal to baba second to Aron third to Adoma mago loyalist but not development oriented. Teneni baba na dwaro jok ma loyalist ok jok ma loyal to him. Monyalo bagin go in any occasion. But development go baba na matimo ndebe ya. Ino ginyate. Ngamuze be loyal to development. Okay no pa mo jatende. Uti jatende. Loyalist okutiga tiji jatende. Loyalist tiji boss. Vale kabare kite koro. Ewe jo peje laogi. Kaya kobugi, dari ko ni dwaro gara ko chwake yo be. Anya kora baga juang we asoma ne ote makandie kaito wangene wan ka gijam tawuda wasi watching live from Awasi border erokamano wan gi Okeno Oyugi wachuna yie kod Makamu wan gi jatugo jina kubwa wachuni director mar Broadbase watching you from Katolo Republic. Very good. Wan gi wodo tieno nyowiyo wachoni Makamu en Sangwenya. Unge problem. Odwa na bedango. Abed MP. Angi go kado. Kaito wan gi Okeno Oyugi wachoni budho mit. Kaito wachoni wan gi Peter Zax wachoni weche tiendgi tek. Dembra winj twak aka Makamu to the brim. Very good. Kaito wan gi Junior Nyakwara Juoga wachoni mae Sangwenya ok nyal miyo ma Sangwenya ebe wachoni Sangwenya en mudadisi ngama dadisa weche mag politics. Wangene kandi wan kagi Jaja Dera wachoni luwa waembe kain Kisumu kacha iye ber kabisa. Kato wan gi Odera wachoni pinyna Makamu nito Kisumu County ngano madhi kawa governor mani idhi duoko kawa say break. Wadhi break matin kang waduogo to wadhi neno idhi lero nwa kacha piny mabindo penje kacha nito koro kaka Broad-based government director uneno nano kata turubin marigoyo nade ngano mabende koro dhi kawa kacha position mar governor Kisumu County. Waduogo bang sama. Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro, kendo osechoponwa kamora mora mawantie, wahere, warwake, wapake, wagwedhe, kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang Jowi Mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best?
Visit Kolwany Furnitures Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolwany Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Mana kamar nya koram gajuang kamora mara mitira kautul makenda maguniro kaman madonga nya komkete mana chunyo nagi TV adundo jaluo mai chendro mar duondo onagi kama bendo wa kelo kacha jotelo mopugro kendo wago mbaka ka waoneno ni to pinyo chomo kan koram gajuang ukinyi makawuno bendo wan kande kachel ko director mar broad based government aka makamu wa makama bendo kurago godo mbaka kan koram gajuang ni to joluo kado ganda luo chomo kan koram gajuang gino bendo wasege mbaka kacha to wacho ni to angomo miyo kandi kachel kod gwenyruok mag mar paro duon burano mar ODM medkete mana chunya giti pono ni kachagi ote mora ma bende nyalo wacho kata penjo mora ma en godo kata mana medo mora ono ote magi Facebook page mora ma chunya nagi TV, TikTok chunya nagi TV, YouTube page chunya onagi TV kato bende kiki wemo ki subscribe kendo luwa chunya nagi TV kodam gejwang kod page mara Steve James ko kamano to acha ko gi ote mon godo kanje wangi Gatuzo Odede. Gatuzo Dede wacho ni an Gatuzo Dede mosna makamu wa makamu. Koneni omora to gochna. Erokamano. Aburo gochini. Rambaneka. Mosna jama nyata gote mano bunge banae. Kaito wangi Peter Obwanda. Peter Obwanda wacho ni haira tego mosna makamu wa makamu. Seni ogai marowere Otianga Woodrongo mose. Otianga no mano ngata badwa no bedu mjumbe marongo. Adwa no odiogo labur. Tianga no ensani ni elder mar Kijende. Enye ker mar Kijende. To wiele waseti ko de mang'eny adwa no mondo dhi okaw ruego kare buor. Mondo bedu mjumbe. Aselamone. Awacho ni ODM party leader en Dr. Buru Odinga. Mano confirm weche magore manono go kwadonji wan walugu. Wale bunya lego okinyal bukri Raila same kikaw kom madala tichaki miyo ngamikia. Owadi gi take charge. Kendo chief advisor mar Raila ne Dr. Buru Odinga. Wan joma intelligent manedhi ka Raila kanyo. Ni wangi na advisor en go Buru. Raila ngi hembu kasi Goganda piny kano timo lwete ni to piny wo to buno strategy mag underground mag Kalaba teni munyiso bwana tim kama kore ni makoro chunga kanyo weche be malich ogladis nyawanga things are going well makamu Ochilo goyo tich ahinya kendo migori bere duwa e buo chila yako erokamano chiel wioke ang'ane kandi ka wan kata bende gi ote moko kandi kijana no wach ni kwa somo ote margi ka wangi ilongo ni Bernard Kungu nyakwar jamuko. Bernard Kungu nyakwar jamuko wacho ni penje makamu wach wini gi oburu ne. Wat wini oburu to kwadwanwa ukone go tere public maga gin family affair. Koro nego buru dhi obed kod gi piny go mama min piny. Gi sort out problem machando gin. Gicha gi expose gi family affair to public. Majabro kelo problem mang'eny for nothing. And we ni kadwa no bed one of party network. So they through baba gi miluongo no bu. To ko ki polling station ma Kibera kada kodwa chung Kibera MP. We yeme but to be under structure polling station ma Kibera sub county ma Kibera county ma Nairobi to be the position ma ODM. To which them better. You cannot choko ji somewhere to structure ti hongi. Ano cannot work. Wano nyiso ne self interest mar family. Mago kwadwa donje. Wan waluo Dr. Buru. Wan onge kamonde ki wan wacho wan waluwini. Wan oburu mwalo. Generation mar wini ga baba wino go ng'ato lusufuna. Gin generation ma pod tindo. Gidonga donje kamondo gilar kombe. Kata youth leaders wan go mag chama. Polling station wan gi youth leader. County wan gi youth leader. National wan gi youth leader. Constituency wan gi youth leader. Youth ne chama ka. Nitiemo chungni women league, youth league, executive. Kidonga donje chama. Gile ko rallies moko mamagi incitement. Majachal mangato megi pressure against the daktari. No matter we cannot allow. No matter why Yombo Buru leader chieng executive to be a party delegates. Wadi Kasarani to chung on the one ekado Yombo Buru no kapod wangeba. Obe one chama kan. You are coding national executive magede wala council. Kada gubabu no jo university magi go ODM structure. Pera. Who inside you them ko maunge kete chama.
tukelo donjuri i chama kama ndu big youth mag chama mumi ubake, then you will fight Oburu. You don't fight Oburu from outside. Manonga ndo nyiu ngamami u person will never help you, but and that's the engineer of the book yal beti ODM no wacho Ruto Oburu wala ko mar governor Nairobi to geno kuche mangen ko ngomba ku kuche to wane ngimana no kuyo kadwa anu ngi kadwa Nairobi. You don't need them. Go begin magise frustrate wamo kwa ido president. I don't need ano kadwa gi. Beda dieta wacho kadwa te bana. Anu ngi kadwa. Yes, I don't need them. Babuto nyaka need them so for now. Gidwaro senator kura gi group ma jelu. Donc winjo kaka bende islo babu nigi slogan wacho ne bila Babu Owino iko tabu. Tabu gani? Tabu iko kwake si kwetu. Sisi tuko na structure, sisi hatuna tabu ya Babu. Sababu jana nageti ni tabu Babu. Mago tabu magjo gikuru Nairobi. Ana jai Embakasi North. Tijadima na sego kule Nairobi. Ko ene tabu gjo kuru. Ko bi watch someone waro gavana bila Babu bila tabu mundu kuje ko ben tabu ni wewe ama ni sisi. Yombe. ODM ko ken watabu. ODM wana structure. Owoga wa Embakasi kanyi pulling station to be the patron by ODM to donji ODM. We will talk with him when we are with him in ODM. Not in a rally and in the university. Ay, maka kwanya ntiyo. Omyo ano kadwa governor Nairobi. Kuchi jandu man Nairobi okunya ntiyo governor. Babu nyaka bila kisakaja. Yo mano kadwa go. To ba waji babu no gi mokia. No ngechi manajo wono me ko mara governor. They are just misleading him. Mondogo koko. Makele penjo moro kandi gwinjruok e paro mabende okoro siepane penjo between Dr. Oburu gi Winnie. Jopiny nong'e ni Oburu nomi telo ni kendo gi consent mar family mare gi members mag ODM. But ni nyalo bede ni kweth mag ODM mondo keto Oburu e telo ka family ne ok ochiwo consent. Ing'e gini ken matter of family. ODM ken family an man ja ODM nya jaka jedemo. Bon. ODM okay man family. ODM is a national party, a party of unity, a party of democracy, a party of philosophy. Okay, party mi allocate anyola. Madima gete moja, ye expose gija neno mara. There is a problem at family level. They should sit down and talk and discuss it and leave it. That issues is different. Kakori kede na go adwa de lu win dalu. Oro ODM lokre gi family. Be party yeti yo be an bitu mo yere. So na man bitu mai matoma bana. I don't do that. I am following Oburu and Gladys. That is the party structure. Kataka ka wonja kucha. Abi Nairobi. That is the national chairman at the office. That the national chairman party leader office guy. Here. And I talk about party. I don't go and get a rally and mobilize some youth agency to talk about party against my party leader. That is not experience, but no incitement. And somebody is used to you to incite people against ODM. And Ruto know that. Ruto will give them a lot of job. To Kalo Golongo Ngenya Kagamago Lopez. And Ruto recognize the structure of Chama. Ruto will be the ODM. Where I am Jahuda. ODM no win Yakago Koragote. Kuroso fona kadwa senate bana rubi owe go ODM wa yanju turwa ala dwaro kuche igo bingen zani ki bok yen Nairobi ki go Ruto te yudo.com ki wacho one term te yudo.com ki wacho two term tido koro wan nyakwa wan kwetu Nairobi koro ka ODM diketi problem mari Nairobi wan wo ka ko ganda luo kaka ganda wa mo akon County Sangwen, Omabei, Migori, Siaya, Kisumu. When we on their behalf, we don't talk about Nairobi County. Mano weso funda gubabo wati guwini. In magidu waro kombe kuru, gubu kucheni funya kakabela te. Siaya onge kabela. Kisumu onge kabela dimu na we inde ba wakta doko kibdi mo yero. Migori onge kabela. Nitie kabela kori ya kotoke teni. Kuro Omabei one luo majority. So let them give us chance. Wapendo kwa migogi. Gidwaro akombe go through kuchego. Kuchego rose ga felo bo kwa ida president. Ege ndogo Jaramogi, all mute Jaramogo Thaboko bedo rais. 2 years to election. Mute deputy Jaramogi, Kuro Mio Matiba,
Moyo dog, Jaramogi number 2, Jaramogi for after 2 years. Manomi Negi mi Jaramogi president, Mute Dobe Rais. The same to Gibanyo Mato Timunyo. They refuse to give Raila president. Masani doing one president Madak. Magi me Jacobo to Mokotel, to Uru to Nizugi. Karano Uru get power to say my power. Go to Muzini and no kind of 5 years, and that work out. They refuse. They could go to Ruto still young and energetic. He'll deal with the ruthlessly. Uru know what they refuse. And we are now going with Ruto. Let them deal with them with it. Who know what? Who could when you are doing Timina? Because I didn't know one president, mother. No, you blue president, mother president. They refuse in their work tell. They will give me the common name. Such people were Steve, he expect somebody like me and history. And they are supporting. When the vendor talk cartel, I cannot do that. You need what tell man in Wulan Makam. Provided Ruto be the president, I'll be a leader. Can I say that broad base you can't tell? I don't need any elective post in Wulan, never don't record. I don't need the as is in the my ear live. Man, see that marry personal. You and the Vijago, you can never go Nicola. No, dog, Tokokura. Okitamo, the moment, to land any police, is right. Nini Chamo Tamashi. Who is bigger than that? And I've been with them. And I said that for exactly 55 years. I know the problem of Lewis. They don't like somebody staying, including Kamia Steve Delew. Akia Delew to keep him kid off and we are telling the truth. You might call again and you allow. In your position, we need to hold the governor. Junior Nagin, Nigin, go negotiate Maria Carica. Here I carry. And just was able to run like the back of my hand. Was even committee didn't say. I mean, I don't need them. I don't need any voting. But I'll talk on behalf of Lewis, Kakaraila, no, and I will. But I don't need elective post. Man, calling Mari. Yes. Ngatope nyukandi neto makamu wan kambele gikoro siasa bedo maliet kendo medo tenore oganda bende koro medo wuok kacha cha Kisumu County chalo nade. Kisumu County is one of the candidates madwaro governors kariba ang'wen auchiel. Wan go Jianda, wan go Ron, wan go Duma, wan go Dwasi, wan go Wili. They are 5. Bura is already a candidate. Bura to kanyal keti team no. Bura ngen team ni maiji. Any independent. To team ni maiji no mai mara nyamya uluor kendo thuol de kaika. To nyalo kikere ka ba chak timneti. Koro sense danger en ga gusipna. Koro ego be independent. Koro ja bichi ni mchujo. Koro ngamo ma oge ngamo mi ticket ga mo kujo bo kwelo magi. Kubgarado baro no romo. Adir kita ilo bisa romo de. Kada dua si romo. To kada do mo romo go se jandre cham. Rondo ko romo to go se go nyibo litawurga. O jaro ti go nya ka mapunye nya ka skuli. O wili be do baba no de ka ga giwe. O ti bi te ga to ko angwenu do. So give me one. I'm willing to go to Kubura. You don't know me. You manage one of one. Is independent? Do another do my rather than me at you, Professor. See, you say my, you don't want to go to Kubura. Other reality, go to Kubura, independent. You don't put a little bit of governor Sasa. Go in your tongue. What do you have come on a year easing again? Go to the last. Ani sini je bichi. Ubili dongo waje Raila Nedware. Raila Nedware. Aduma dongo sifu bu. Mangita gide. Orondo ko se chandre ji kamali. Mo die mo ko je taskelta. Do wasi dongo mama kede bani ijo. Jenda. Magile dis be de waje romo. Do ngamili wonu ngalo jianda. To ge su kunde bezeri kila kitu bu gucho dwato. Ko ngamili wa mi. To gini ku ko zikeso. Gine ODM kate. Gilwa mewa. Isi bagi kumagisate mobeditiere. Umi bula yo kwa kanyo kabedi. Tini wacho mara dek gonyo. Gonyo. Gonyo di ono gonyo mo joy. To jianda. To ti gonyo nyaka ngamokia. Daga jomani mi gonyo. Kori para na yo bete breda. Doge chuno ODM rege problem kaje. Koro ja ngwen. You'll go to Buddha's place.
and they must think twice. Who will win? To kineno gini kaka dhi ODM jogo bende koro dwaro ticket ma ODM ni pande ng'ama nyalo kawe. No, kage en free and fair. To ngane ne Orono se dhi malo. Orono se dhi malo. Orono se dhi malo. Ojanda maneno kaka koro sani riembe aye. Orono se dhi malo en financially modok piny. But ngane ne but structure. To ojanda ne go malo dan gonyo. Gonyo to Orono malo. Kata chamo Orono ni malo. O gonyo Orono ni malo. Ojanda ni malo gonyo. Gi structure. To Orono Tati. Gonyo. Wawach ni koro Orono samoro yudo koro ticket no. To wan gi independent kendo bura. Ng'ama That automatic Orono. Mado jo chamo will just vote. Orono se chande chamo. Automatic he will be the governor. En gima very same mano kwada mo kitaki page. To koti gitimo makosa bo Orono komi. To bura ni ndako gilo. O manyiso ni threat mar kendo bura mana Dr. Orono. Yes. And the threat mar Orono be ni bura. Mano jadala gi. Gimudo go threat baka jo nyakach. Nyakach gi nyaera go threat town. And your mother do say to you town Kisumu Central Emila. Bura has been here as an MP and some project. Orono is now as an MP and go project and go gonyo. Korogi kagi say Cow Central they go to Ken. And they have become a governor. So ya kibeda lat. Yeye ojanda bugo bedo mjumbe ka. Dong ni wacho ni wang ni gidwa mondo miyo ni jodongo moko no bedo kamoro mondo miyo governor ter Nyakach. Mano no bedo mano mage group manage ko wili go. But Nyakach dwaro governor. Kai dwaro governor kabisa ni ko jukana no bedo tama chiel jukana dwaro tam gima no la. Nyakach dwaro governor poge yudo. Seme nyo sayudo. Jukana do ko wo pin tam ni no magi now. Tama che to begin majority kada kumwa beti nyin kan to kise bedo ga MP Central ga automatic bedo ni governor is easier if these people have voted for you but they are deciding vote inima deciding vote ma governor Kisumu Central Kisumu East magoro independent ako ke kuch kanu Emino kanyang no gila kila seme gi matin no 45. Railo mieta 100. Tungo bedo baba tuka. Mana kawana kura magaji wangu wangene kuponwan kachagi oten kajambe na kakuro sabende kuro maya wangu wakacha wane kabende na katuak mit kandi maratari ya kabende members wachoni gilu chendro machalo koda kamanda ngane kabende wan kachagi ote mabende wasodo kandi wan gilungo ni dadi wodo gila wachoni mosna makamu Ero kamano mose kacha kaito wan kandi begi wan gilungo ni Kevin Olik leo si kesho wachoni say hi to makamu nyiseni market Mlimani Sani is very tight. Yeah, there's no problem kupadiwi yo kanyo gidi ya mbele gindano kanyo dabal kanyo dong bakiu madiwi Kisumu East to become an MP there Ina nada gires no Nadu is ahead. Ngaman kaja city for 20 years is enough. A change is better than a rest. Inyal tiyo kamunya yakanu yiki. Onu puti delew. Iwe adu imo dio ni onyuol nyote. Wanene gada for 5 years. Koko nyal to be wadu wangat. Ina ko de ka. Yes, it's automatic ahead. We want to make education infrastructure. Bana jokote. Wale tena na mogo bichimo gele. Ilwa gimo mama ndigas yonge magi wacho ni jo o mago godo mine to era mogo you cannot avoid but mogo will never be mogo ibro kel guodi kusogo that school is not there to mogo kam indo to te mogo chamo o mi jogo gine o mi jogo net o mi yulo and we will give them low Mawodi now will bring mogo not elected leader kagi mo te breka kaja kongo yo asaye ba ya ko rito Yakisafai, things must move. Kaya nyakaring. Yenja komdo for magana wat budi wakati. Ani kana saba wugo ni yange nongim. Ko wakafaro no unge ta sense danger. Get affected. But things must move. Okwenya lichumu no unge. Kono mindi be keto jigu mogo higi prare wi. Mate age to jito to kelo to no. Wodu mama mami mogo ni. Bendo chopi kule. Bendo any university. But some medical,
benitie colleges, benitie institution, benitie TVETs. Machi mawodi no korosedi, iwe moko cha mindi yongi. That woody will bring for you that mo. Mage mo do na do the implement. O change tactics. Kata mogo chiwe lakini nyakinyisigi long in the future. Or short leave marmogo. Who wants me in the mogo na gayo. You think the gig don't want to go trained. Much teach my somewhere. Machi mami hindi yung mama. Hindi no kelo mogo to discussion with the wasobo. Kono mogo cha ira kelo ni koro bandi. Kisumu Central. Sumu Central sa ni wana go swaga wana go order we do wana go CEO Bob. But for the time Bob is ahead. CEO. Swaga number 2. Don't go chapeni. You don't go loro simbe giri to party. Odi giri to party bro me. Magejo madido musare. You know kena mo to party move, talk to the people, call. On education, sali watu school bi mara. Help the parents. Education mo bi ma si bi oni ginne ko ginne parents. As leaders come out, kaka goro kada ano ko yera. Kate alo ro silinga le fabija bichi niji. Mama broad base kakare ijiro na gwanda igate. Aba mi ji bija bi. I'm not elected. Mono lamna. Igu da mono jogo jakmeda pesa. As a leader, come out. CEO Bob is doing things. Oma kusi mi work on it. When I had son, so I got ahead, so I will see you. You will be over die. Who you? Oh, that will read the jog in what they are, present and pay. It's a dick variable. Koka wanya kwa mgajwa katulu makena wago nero kamano mudunga nyako mkete mwana chunyo nagi TV ya Dunduja Luo. Tuwak mabene wano ngodo kandi medeno ne kacha Duond Onagi kama wago mbaka kacha kendo wate mosolo paro kwa gumbe ko kacha lukodi ya ugot Luo ya wojo kanya nam nyijo kanya nam kone to oganda Luo chomo kurenji kwa mgajwa ngero kamano kum ote magi mabendi kino kancha kino chaka nyaga gisechegi kapoda medo mana nyisi ni medikete mwana chunyo nagi TV kandi kendo wabo mendo kelo welo kacha lukodi yote lumopo pogore ponono ni imbe in kachel kodo gombo mora kada mana paro mabendi ngodo mara mbe ko kachel kodo oganda wakatul makende mayaw ni tulo mondo mi bi kendi mbe kachel kodo oganda ko kamano kapo kwa tiko takatul makende mondo mi makamu makamu the director of broad-based government aka the CEO. Yes. Ruto 20 kumi bila break total. William Ruto kumi bila break total. Mane the slogan. Onge kama president mono sebede wanta en to magada ki bag meneri ya yama muchiru moto suluhu to Museveni 7 ngoli dwaga kedo Ruto kaka wanta mana en to tam to wajino ga dalu ni uru ga chon e ugo dur yeno ibe lande bala ka ni mani ye to kike yiwaga kike yiwaga ni makamu ni nge gini na anda samani kuro mo mia position a chiemo we are another 2 years on the chief kan yi wanya ko biwa pe ini da go position dara bo ko ta kwada oge demonstration wada te mang wada demonstrate ko anda bo do chiemo so funa gi ko do wagi do wada gula gi to gide speaker misali chief cabinet yo go da ko goli awon no gol baade gi ngana e ma ko wori do go wori gi joka ko ku yi je go nduri jogo mo do wada o weti ko de against toi utiko de against that right omiana kwa Uganda Luo chuny Onagi TV adundu jo Luo nga u kama ndalelo Uganda Luo kwa pendi eganian here mal politics development matin siasa mbele 2027 electioneering here my gama restructuring party preparation for pre-election parts my parties ikaregon election 2027. We must be ahead. Kakuburucha. Support the Dr. Chake at the correct time. Maruto Bodiru Udane. Babino Sechako plan. Let them move very fast. Makajobo 2027. Now we just go to election without any problem. Manegi Madawi will go to Lunga will come on a Kate Luka Medwal. And I will interest. I have no name to protect. I have nothing to lose. Isunga leo bibi. No name anakata kata yana. Konya.
kati pako konya an gima dwaro no ganda luo kanja ya ilo wai broad base kesere kandi Ruto ka Ruto ncho iko Raila kaka kingin let us me back in Ruto has voted for us but me Raila be the prime minister Kikuyu has never voted for us magi miyo joluo for Mokotel I'm very bitter with them kinanto kadwagi katwa janu kabila kodwa I don't need them jana mogo nindo Kokotel because of them Jakom nyon ninda briefly Okotel because of them. They give me one lodge. Jakom nyon nindo ka president. But Ruto did a very wonderful thing. Muhiko Jakom kaka kiki. Mano kendo makuchunya Ruto no kata kutika duty I don't care. To kod me wa prime minister. Mara ilo ngo flag. Majo lango de debe bo gocho 190%. Nyakwa dwoko lwetu wakwaja maber. Kujo malemo nuno ganda luo de kanisa. Rudisha mkono. 2027. Mondo lango fail one our own. Ni wako digi na ilutics. One rebwa. Yumudo umuwato uketo wagitiyo kodwa kangas. Tugichiemu. Kendo iya wan kabisa njera mugine kubero president. Tunukelo multiparty. Kendo nori yambo wasonge mode. Jakom nyogi tama Mokotelo. Kucho buchiegni chopo Steve. Moninda Mokotelo. I'm very bitter with them. Personally. Okajalo wache public. Bata wacho ni jaluo. Kawuyo ganda wa. Tanyaka nyisu the truth. Waduok ni Ruto lwetu wa 2027. Kada koro jiburo pogore. Jose pogore mabe. No me wawedo prime. Nyura ilo nindo wa me wawedo president. Koro jiromre. Wachako wakwae. No kowe 2032. Kowe wodulu achiel. Wawedo president. Kanyoko dabagu kiri koro kudwaro president. Koro I'll support it. As a hand tag. But not now. Wodluo mabende wuok koro dwaro Kerni to Eliud Owalo en Magoto dwaro gimiluongo ni gini irrelevancy. Isungu ng'e mondo nyingi owinjre. Nyocha nene gima Ruto miema delivery ja broad base no kata ne ministry mane ji biro kaka lowe. Koro sani ng'en kiromo kore kati chunyo nagi TV kati president karibu. Oyude nyingo moro madiluongo. President iwuogo asembo kati biro president kapok ibiro MCA. Nidhi kukwe. Magi relevancy yani nyocha nyinge lal. Kada insani kiromo kwa yani rwaga bana. Mondo ketu picha koroni. Kai ka pesa ringi tinenge lal non. Ineno jo pinte rango. But jungen sa team de governor. Siasa kake link karibu dwe cha uchiel. Ko kuwinji dwara out. Ko walo ko dwaro. Sani ngenge na ko donji bang. Sai se de nade. Kada chiege ko dware. Jigo kudware nang. Dogi waju gi mok nyalre. Gima Raila kudinga modere gi jere bogi over 60 years. Idwa ko kasembo kanya bogi bedo kada MCA. Idwa president. Dogi mane no kigina tu kalo golongo. Jiwalo jidwaro relevance. Uno kasa ni luonge TV. Owali dwaro gini. Kanga. Koro onne ito ongega. Delivery ya nyagi ngako sele gere ga kole project ro gichama la to lale yode. Zali ya kechigo kone ni awiju kigomba gikamo. Kare dwaka president. Ja siasa nyaki luongi kata an makamu koko luongi nyinga. Maji ogoya. Donga sese. Ewe nyaka kaw gi gogoro broad base ga binda ko goji. Kori ngeri. Politician okling moko ngeri. Mani tho. Mano ki doctor atiyal papa ngato fendi ko. Nakata jang meno kubiye odaka ya. Kata ja deko kumosa ya. Ne an ka minister. Mar communication. Yogi note another thing on a project. Hey, another declare dalawa ko halo yo kanisa. Na rais. Lelo ka saring dimanye. Walo ibichu eromo yang ugole alo fulemo ariyo dicham. Donge embe nene serikali tese moko seno ngikni kata midhiri mabende sep moko serikali nego koro achono wuog oko dipo ko konyo ganda jo. Serikali ne mejo onge mandate. To broad base ne tieke. Madi giro dilute moko bobedo ngama onguji ineno ko walo ne powerful ken communication bang mano me yuji winjo nyingo wala platform nyoro wacha no president to yujo ko nyalo wacha no walo governor de page wala yembe tubum wala yegi mokki nyalja matubum Alafu da ko wacha kidami jumbe baro jo kubidhi wacha moro mala beta do yudo Raila be ugi ko wele ni je lubudo maka joma dhi chendo 2032 kucha makorito 2032 nyalo yude ko do ko ngima to koro ginyalo goyo maber ko kanyo ntiere tendi
kanyo wanda ibende sani candidate mane Raila oweyo ni mamondo bed kanyo nitie ng'at maneno ni babuka koro luwore gi pesa miloso kuom siasa era si injinen pesa kan gu police kan gigonyo donge gonyo gu police gi jalendo to gigo te pesa police pesa jalendo pesa ndio gima duong' ka en finance hii ni goto kata inile na pesa o gati yongo ruto ini ki trillion sane e ka president e ka kada gava na imamo on giga o ga yanya ka yodi yango ya ka jalendo ka zilinda tombo ya bise 21 million lo wala na Steve bedo gava o kana matter of kura to kana Raila se yumbo pile kintie bo se ka lande donge jadega onga go Iyo pesa kio kucho piaje kia police kia police wadu kwa donyo wale yembo jalendo chabe wakia nyinge tuju luonge ka mondo mia pesa tuju leo pesa re watagulo re olendo kuzo golendo ero kamanya kwa mwenyewa kabora mara mitaka to kanda magonero kama udonga nyakum kete mana ichunyo na TV ka ano kaja aja dero bondo donjo kande gitoko mang'enyro kamano ro kaja Charles Osako nikandi Osako wacho no donje twa Osako no mabera marenga mwan go broad base we manu tera kare mom ya go director ma broad base eno en ka deputy mara ele coordinate with super PS is a very young intelligent guy and focused e go see poaga mimo mecho nindo chunyu kedi mimo no was our best friend both politically and communication so let them Raila ga mimo rest in peace until we meet again one give was struggle kapodi nyasa mi wandel that is the thing asante sana kwa kamano agwero kamano madunganya bende ne Nelson Mandela okore medusa mar chendo ni mokatho makende maket neno ni chendo no chopo ne chel ka wuok e studio mag Chunyo Nagi TV nyaka kamora mora mentire ka chel koda in bende mani kete kende chakrano chake nyaka sani windio ka bende makamo wacho ni wachako mere kendo di chengmoro bimondo go mbaka gi jopiny mondo twag ne chalo nade yeah okore kamano eso gikmote mogi manyalo miyo wayaw wi Uganda luo se budhi opposition gi moko koro wan waji tokesa wa offer mondo wanyisi gi way forward kama wanyalo yude ber ikwa beda joma outside the system wan wa pama to jichiemo jichiemo kata president la jichiemo together kamano nyakora ngejwa kamora mara mitire mane tae chino ni Enal Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1 Uritu Masani. Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro, kendo osechoponwa kamora mora mawantie, wahere, warwake, wapake, wagwedhe, kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang Jowi Mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo.